Parirre kadho wadnam chumbi riwruog joluo Mombasa mineno ni Ramogi Welfare koro chako chenro mar chiwo mich kendo kowo jodongo ma jokanyo e riwruogno e thuchegi mantiere kaluwo ka higgi mar dhier otayo ochopo. Okang' ma kama gikoni en mar miyo mijing'o jodongo dok dala kendo chugonegi chenro mopogore opogore manyalo konyogi machalo kaka ohala. Joja oko ne gleko e kaunti ya Mombasa. Ne en mor kod miel e romo mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi Mombasa midendo ni Ramogi mar goyo oriti ne jodongo ariyo ma jokanyo mane oserutaya kendo chunygi ne gombo dok kaluo. E nyasino mane obagi e Ibomu Changamwe, riwruogno ne ochwalo ne jaduong' Patrick Obara mich mar masinde luoko gache, ka jaduong' Andrew Ochieng Ng'ong'a to ne ochiwne mich mar mabati mag gedo. Aye ni nyasi migo ni jaduong' mara Andrew Ochieng Ng'ong'a noyudo ajali kano biri dala sani en piny koro nyoora mondo abi mondo achung'ne kare. Koro moloyo tago erokamano ni Jaramogi kuom gima gitimona. Gimiya mabati nikech achako ot to jaduong' nan piny kaka anyal onge to Jaramogi omako bada bomiya mabade 50. Biro ka represent babu maduong' miluongo ni Patrick Obara, member mar Ramogi. Makoro baba kadhi dala to dhi konye odhi chako go kamoro. Kane waloso katiba manyien ne wawacho ni nyaka wabed ni ng'ama osebedo Mombasa kae e Ramogi ni 13 en gi 60 kadhi mbele. Ko ndiko barua madwaro dhi oywe dala ne wabiro bro solo ne pesa kendo wabro kowe dala. En okang' mane opwogi moko kuom jokanyo makoni ma en achiel kuom chenro mabende geto siro jodongo mosebedo ka kwamo e boma bang' rutaya nikech onge mar nyalo. Sani jowa mwago ni oriti bende savings mekgi idhi migi magidhi godo dala. Omiyo jok maparo ni wan wako liete toto nosingi to jirani ema kowi kiyudo masira. Omiyo mano bende watimo. Wasebedo gi kinde mang'eny ka dhano wacho ni Ramogi en mana mar liel kende. Lakini chopo okang' ma wagoyo ne jo oriti kendo wakowo jowa ka ngima ma wamiyo gi gigo magidhi chako go ngima ka gidok kaluo. En mor maduong' okoni wakow na dhano katho. Wadwa ni water ji ka ngima na ka gichopi dala to nyalo endelea gi shughuli maggi. Kendo walamo ni Nyasaye ni gibed kod ngima maber mondo Nyasaye oriti gi chiemo kwa dhi e dala wanarom kodi. Ok odwa ni kiwuok e lwetwa kaeri iwuok maonge gimoro amora miwuogo e lweti. Kata sama wuogi gima iwuogo ni nitiere pesa modong' ibiro migi e ng'ato ng'ato e lwete kata mana chek ibiro ndikne gi chek. Achiel kuom chenro magitayo magikoni timo maber en riwruog saga midendo ni Ramogi Sacco magikoni jolo jokanyo e tayo chenro mopogore to chutho mag ohala e yor chiwo hola to kod keno. Koro oromo bedni wachako wach mar education. Nyithindwa wane kaka wanyalo tere skul. Nikech nyithindo mang'eny bede udi. Sani ne uneno CBC, nyithindo mang'eny mane dhi e grade 10. Jonyuol ok nyal. Atua mwasechopeni. Wan gi investment, sani wasechako go oriti ne jok madhi dala. Koro wang'i education mondo nyithindwa omed somo. Nyithindwa mapod tindo manitiere Mombasa ka wadonjuru e Ramogi ng'at ka ng'ato mondo mi wadonji. Iwacho ni lwedo achiel ok nyal to nyuogo to ka wan pamoja to wabiro dhi mbele maber kabisa. Aneno ka Ramogi sani recruit young people, joma tindo donjo Ramogi sana. Koro kinoko kanyo ting'ama tin to kik Ramogi wei oko. Sani wan gi mtoka ma Ramogi ogolo manyien kendo the 16 seater brand new molwar alware nam kae ok ni second hand. To mano pesa mag members ma members o invest e Ramogi. Omiyo wan wagoyo atua kila atua mondo wakel maendeleo ne jowa. Ne wabiro manyo to wamanyo waketo kanyakla to jowa yudo. Kaka waseyawo wan gi geche maringo wan gi dividend ka erimo sechiw. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.